winjo bed ni koro waringo kode od thieth. Erokamano Joyce. Gima timore e skunde mang'eny Joyce, skunde manigi gima chalo gimiluongo ni health facility. Jok mantiere matiyo kanyo ok gi lony makare. Iyudo ka gin jok moko ma osepuonji mana gi nas moro ni ma endi kaka inyalo dispense Panadol. To ok onyal dispense gimiluongo ni antibiotic for this matter. Nikech moko gin mana nurse aides. Iseneno jok moko mana makonyo nurses. Ok gin nurses to gin nurse aides. Koro gin jok ma onego bed ni ginyalo mana konyo komiye nyathino tero stol to tero. To skunde mantiere gi capacity maseneno kaka kidhi skul machalo kaka Kenya High around ka, tiyudo ka skul endo nigi nurse ma qualified, kendo skulno nigi that health facility ma onyalo timo assessment mowach ni maendi toeo japuonj. To bende nitiere matron e skul. Koro nitiere two levels, matron, nitiere nurse, kato nitiere duty teacher. Duty teacher ema nyalo chiwo permission no nyathi owuoge e skul. Nyaka ong'e ni nyathi koro wuok e skul. Koro mano ende kendo capacity mar skul, jopuonj gi tich matek ni, mana kaka my friend Mandela wacho, wan ok wan health professionals, and assessing a case manyalo lead to death like this ok en gima yot ahinya. To bende nyithindo mwapuonjo gin nyithindo ma samoro bende ng'eyo kodgi samoro tek. Ki nitie moko ma kata kuwinjo gimoro matin to onyalo raise alarm ilago konyo yot. To nyithindo nitiere ma kata dala kocha en nyalo po na kata babagi kata mamagi the second day koka you realize ni nyathini kare kawuono ne ok ochiew ka en e day school, kawuono ne ok ochiew modhi school, kawuono gi to nosewuok odhi tich, min gi ema koro manyo to kare ng'ane ok odhi tich, ng'ane ok odhi school. Koro magi endi cases matek manitiere. To skunde pod onge capacity nikech en an investment ma bende ok chik. Ng'ama koro inyalo se e gima kamano, ng'a winjo bed ni keto investment ma kamagi e skunde mani. Kadipo ni waseyo ng'ato, to ngeche ni waseyo ng'ato ka nitie policy. To policy onge mar government. Ne ka nitiere nyithindo 600 e skul, mae gima onego bed ni watimo. Mano policy no onge. Onge policy mar health mawacho ni ka ji odak machalo kama e kaka onego bed ni wan gi health facility. Mano ineno kata mana e gweng' ma ji odake. Inyalo yudo ka whole sub location nitie mana gi health center achiel, to nitie ji ma over 5,000 e sub location monego bed ni gin kata gi health centers adek. Koro mano endo ka wadwa wacho ni nitie seyo kae. Tinya yudo ni bende kwa luongo parents ni mondo wanyisgi ni mae gima onego bed ni watimo, to nitie siasa mang'eny nikech iwuoyo ni kaka neno ka koro mar tho ma nyathini endi Njoro, tiyudo ka koro jopiny owuok ma koro chalo ka gima ok wa address tho mar Brenda. Wan gi political undertones ni principal ni nyaka bine mamiyo nyithindo tho, kata jopuonj ng'ane momiyo nyithindo tho e skul. Koro kndeka koro waweyo kumonego bed ni wachiko tir ni be wan gi policy manyalo guarantee proper health mar kama ji odake kata mar public health. Dong ka endi mwasewuoye kata ka nyithindo chamo chiemo ma contaminated. Tiyudo ni gweng'no kata mana county no kata sub county be nitiere public health officers, kendo gin be ma ging'eyo kaka market place chalo. Po giwuon kata jo school ni maize mung'iewo e markets gi gin gik man gi kwiri moro monego kek ni gichamo. Magendo koro wanyalo